Mano kaka sigana mar Chula Imbo en Nyakoromo Giler kora geno ni ing'eyo wasudo wayudo ni sirikand kaunti ma Siaya ochako twako duol maloso apeyini kera mar gero apeyini alwora mar kaunti ma Siaya. Jachung' mar tije gwenge ma Bondo Vincent Kanyang'onda wacho ni gavana ma Siaya James Orengo osebedo e twako director mar kera motelo ne Siaya kod Kisumu Midusa Kenneth Ochieng mondo omi pek nderni ma ochuno e gwenge ma kono. Kanyang'onda olero ni thoth apeyini manitiere Bondo sub-county osetem losi. Apeyini go ting'o mawuok Bondo kadhi Nango, Liunda manyaka sani idhi nyime kod gundho ka irito mondo sirikal mamalo omed omenda ma ibiro gerego e yo malong'o. Now, director mar kera Engineer Kenneth Adinda Ochieng osebedo gi negotiation gi governor mondo upgrade some of the yore manie e Siaya County to maga mawacho to ma specifically ma Bondo. Koro yore ma kaka uneno kawuono wasaringe yore mang'eny gi nyo yaw mamoko ni Migwena kocha kendo koro sani to wanie Bondo Liunda Road ma ung'eyo wachne no osebedo wach mabor ahinya. Mining gi maketho ndara. Koro jo mining kok seketho ndara gidwa repair. Sani wan gi problem ma engineer Adinda emanyo volunteer moloso ndara nyaka Kupolo. Lose maber but maram ka koth ochwe to rumo kendo wadok adoka shida. Koro wakwayo sirikal mamalo national kod mar county giriwre kanyakla mondo gilosnwa ndara obed maber mondo wan kaka jo pikipiki wayude kaka wanyalo tiyo maber. Ndara rach ma kidhi Bondo dichiel gi customer kiduogo kinyal dok kendo to mano mana siling